udil gi jogi mantie gi ayaki sani kod jogo bende mantiere kar kae ne jogi ma sani owuok matemo rango ni gitemo duoko chien landruok mag kute mago mag ayaki gibede yo machal nade kata kaka udakeyo puonj machalo kama i oganda mar mondo mi mokwongo yie chal mari kendo mar mondo mi bende idag positively mano ka intiere kar kacha kata toko osekoni ni intiere gi ayaki nikech sani wacho weche mag adolescents gi young girls kata young women mano kama gintiere nitie jok machuo bende mantiere ka madwaro mana mondo mi olos kodgi iwacho ni kopore gi adolescents be nitie kaka uda donjo kata gibede e sikunde kuonde tiegruok mamalo mbalariany mopogore opogore mar mondo mi otima kama bende ochopi koso unya puonjogi to luoro nitie ni unya puonjo to koro doses ok rom. Gimaduong' gi wach mar ayaki en puonjruok gi hocho nikech nefa kama watiye ni jok manochake pod gintie jo Muriuki manyocha otho higni 2 mokalo to kansa manyonegi tiende ni makata joma nopim 1980s magi 90 ne gikalo 20 gikalo kata kawuono wan gi Dorothy gokinyi Dorothy ni e group mo miluongo ni Women Fighting AIDS in Kenya mage joma nochako nefa kata ka wan pok ondikwa kuro to gintie kata sunda wagura ni ania Canada gina tie tiende ni bed ni ayaki ne kodi koro ne gisetho gima neko en luoro mamiyo ji ok kaw yath koro yath kokel to ji daka koro gimaduong' en ni nyaka wadhi oko kendo watudre gi migawo mar jothieth miluongo ni NASCOP mwadhi oko mabe wasechako waloso posters to wadhi wuoyo kuonde mwawuoye kaka koro magi to wadhi chaka e skundego mondo wanyis ji kendo wamigi winjruok ni mae en achiel kuom gima miyo geng'o kute mag ayaki ok landre to sana kendo wadwaro ni kata watiyo ne fak nochakre gi joma nigi kute mag ayaki e iye ka nwafwenyo jomoko miluongo ni discordant couples joma ng'at achiel positive ng'at achiel negative mondo gidagi ng'ama negative ni nyaka donje yath ka koro lena kafa be nikech adendi moro wacho kacha ni muonyo yath pile tek to muonyo yath pile matek ni kendo tiyo gi kondom pile be kore matek moloyo kata muonyo yath pile so gi ng'ama udakgo bende samoro tek mano emomiyo yien ila gi be kobiro to konyo koro nyaka wadhi adhiya oko mwapuonj ji ma ji bi kawo yadhni nikech kata ochake ni doses tin bro chopo kama ng'ata e Kenya ka bro yudo dos kadwaro mae kaka ne bende wachako kata diere ma covid nobiro vaccine nobiro matin to bang'e ng'ata mane dwaro ne noyudo koro kanyo to onge luoro kata wacha kwede kik bedie ji obed abeda ni ka ikri tidhi tipimi to koyud ni onge to koro ikiti yath mar lena kafa ber mane kama intiere kanyo odwa